Wa list kae mag skunde go mabiro. Handball Group A Kadika. I told you Kadika ne watugo handball. Kadika Girls. My school still doing well in handball. Good. Kadika, it's a mixed school. Kadika is a girls school. Pole. Yes. Eh. Kadika Girls, Yes. Simero, Sindu, Gu. Gu, Gu the one in Nyakach. Yes, maybe. Group B, Nyakach, Mo. More, Ndonjo. Yes. Ndonjo Ira. Koso Ira ni moro. Iraha. Iraha. Moro. Mhm. Handball boys, Group A Manyata. Manyata from Migori actually en Migori bentie. Mirogi. That is Mirogi. O Mirogi. Then Nyambaria. Nyambaria Boys. Menera. Menara. Group B Maseno, Yala, Kisii, Rapogi. Oh. Eh, gisegwenya, ni gisegwenyowa. Group B we have Maseno, Yala, Yala, Kisii, Rapogi. Rapogi. Koro, ineno kaka opange kae ni, gimomiyo gibedo separated. Manyata nyaka dhi rom gi Maseno finals. Manyata nyaka rom gi Maseno e Exactly. finals. Mano e gimomiyo opog-gi. Then basketball, Group A Asumbi, Tukjo, Ng'iya Girls. Hockey, Ng'iya Girls. Hockey, Hockey Oh, Boys. mano Hockey Boys. Yes. Ikalo, Hockey oh, Boys. Mano Hockey Boys. Yes. Ikalo Hockey Girls. Akalo Hockey Girls. Okay, pole. Hockey Girls. Akalo Hockey Girls. Okay, pole. Hockey Girls, Ng'ia. Hockey Girls, Ng'ia, Geke, Amaiko, Sinyolo. Sinyolo. Kanyo kasiro Kisumu Day. Isiro Kisumu Day. Rugby 15s Girls. Rugby 15s Girls. Enkanda, Sigoti, Sigoti, oh, Sidindi. Sidindi, Moi Suba, Nyachi, eh? Nyagichenje. Nyagichenje. Okay. Printing. Okay. Printing error. No. E odo ma Error. no. E odo ma ni oboke rum kama, ni oboke rum kama. Okay. Ing'e aneno ka gichal by the way. En copy paste. Okay. Ing'e aneno ka gichal by the way. En copy paste. And copy paste. Paste. And copy paste of another page. Copy paste of the Actually same. the same 46 46 Exactly. of another page. Copy paste of the Actually same. the same 46 46. Exactly. Kik imul ka odhi Yes. koda marach. Kata an madhi kod kanyo marach. Nyakoro mogo Kik imul ka odhi Yes. koda marach. Kata an madhi kod kanyo marach. Nyakoro mogo jwang' deko osekalo kanyo madirom 2 bang' saa 2 okinyi ma kawuono. Yes. Wantie ka koda Mheshimiwa Philip Pande kago wang'a studio mar 3 kocha aneno komako mos. Jatelo Mano wuod- osedonjo. Wuod Kajulu. By then ok idhi iko waziri. Nabagi ng'we mag Kala TV mane ochako Kala TV. Warwake. Mondo mi watwak kode e nyiero machuok mabiro mbele kanyo. Iluonga ni Justus Adoyo, Kaachiel koda ka an Brenda Agenyo. mimi ndio Justus. Mimi ndio Brenda. Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just a channel. We are your gateway to the peak, for we give you the precision and desire to your commercials. Let us be your partner in success, broadcasting your message Chiegni pacho ma e odwa. En gino makare mar chako odiochieng' gi Ruoth. Pogore jotugo motimogi pogore jotugo motimogi kuonde ma gitimogie to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka Get ready to elevate your business and any other commercials when you advertise with us. We are not just Koda ka an Brenda Agenyo saa 12 okinyi nyaka saa 4 onyango mana e Kala TV. Kala TV machiegni pacho ma e odwa.